Machiegni pautuke club mar AFC Leopards so idho nyaka thuolo mokuongo e chung mar klepe e lig maduong' e pacho kam tokleo club mar Bidco gol 1-0. Club mar Ulinzi komachielo yudo fuongruok tokleo Posta Rangers gol 3-0 nyoro. Loch makamano golo Ulinzi kamarach kendo ketogi e thuolo mar 14 gi points 16. Tusker nitiere thuolo mar 2 point 1 nyim Gor Mahia mabiro rito duoko mar FKK e wi tukgi gi Nai Boys mane ochungi dakika mar 58 tok lweny bede lap mar Dandora. Kariobangi Sharks komachielo winjo matek nyaka sani gimako thuolo mogik e chung mar timbe. Polo Koko Kambo Eka goli lake la pili kwa siku ya leo. Wenye lango wakatili kabisa basi. Polo Koko Emmanuel Nabison anapata hat-trick ya kwanza kwa msimu huu imepatikana kwa kupitia Ulinzi Stars. Sasa Ramogi watieko weche mag tuke kata kamano no kanyo ka tuke mane dhi nyime Nyambaga Conference League 2025-2026 finals mag odiochieng' makiny kaduoko makawuono en tugo manitiere